Nyakoro mga jong dakika ni pradeko da beach talk sa pagari marukinyi kamora mora mintiera rwakini machiegni e nonro mar gazette. Okiny makawuna ntiere gazede ario mano The Standard gi Daily Nation. Mabendo doro nono mar mondo mi ibed gi ng'eyo ni enang'o matimore e gazede okiny makawuono. Okiny makawuono benda ido thuolo makende mar bedo kod jafwambo marwa Edwin Okoth. Jafwambo marwa mabendo selale wang'wa ahinya e TV. Sani koro Edu arwakini machiegni. Ero kamana inya Sharon. Musa ne onage selale wang'wa kum thuolo malach. Musa nkora mogi kenda mor gi neno kata bedo ni wanyatudore kendo dichieng' makawuono e nonro mar gazette. Ero kamana inya mana ka pile wajachako gi thund wach mabende omipeka hinya gazede ario makamani Standard gi Daily Nation. King'yo gazede ario gi Edwin gazette mane ma inyalo wacho kata ni lombo wang'i ineno kamoro samoro miketo ga gazede kuonde miuso gie koro ji somo ga mana thor wach momipek mane mipani nyalo usero kiny makawuono. Apani ma boye wach cherera 4 ma en The Standard ma thuon wach margi en ni gimomiyo cherera 4 nyaka ne lwar. Apani en wach mapod liet ma ji nyadwaro ng'eyo ni to nodhi nade e nonro mane timo kata inquiry mane dhi mbele mane Justice Muchelule timo ewi commissioners mag IEBC mano Obalo kod Chebukati. Kabendo deche manyo raput makamano bende koro nong'ado bura ni Cherera mano Masit Irene Masit mabende ni nono kamoko kabende nosegwetao koro noyude kod ketho mano mipeke gazeti mar The Standard nyakoro mgejong ka Daily Nation to thund wach mare opogre jumbe ario kende makoro dong mar mondo mi jatend piny Kenya mano sedhi yueyo kata rutaya mano Uhuru Kenyatta nego bed ni wuok e active politics okang' bende mabende oganda bende penjo di bende biro wuok nikech en bende osebuno no kobi wuok ji pod rito neno kind thuolo mar jumbe ario mabiero bende obiro wayo bedo mano jatend duond bura mar Jubilee nikech gazet mar The Standard ema bende nomori ka luore gi thor wach mintiere godo wabiro bedo kwachako gi The Standard kama bende thund wach mo The Standard ondiko en ni why last of Cherera 4 had to fail men ka luore commissioners ang'wena mago mag dul mar IEBC mokalo mabende nobalo kod yiero mar higa mokalo kabende nyaka sani odiochieng' manyoro kabende ni neno kramna TV weche manyien mabende okelni kod nyawadwa Cleophas Oluoch en ni Irene Masit mabende aput mano wala mar none kotelnegi kod Agri Michelule bende koro oyudo ni ne oketho chik mano motenre kod yiero makoro nyiso ni bura mar orum mana kamano. Apani mano nyiso gimomiyo jomo ji adek moko ka noneno ni ok gidwa dhi nyim aput no nikech ineno kako rumo kata Masit won chal mana onge gi geno kata kano dhi nikech okotemo kata kwedo moko kuom ketho mane wach mane tudego en otemo mana ng'iyo ni to jomobet e aput ni be gin joma kare to tijgi kata mandet margi momigi be en mandet ma owinjore e yor chik omiyo apani kaka nochake ne oseng'ere ni mae kaka nodhi rumo koro gima ber ni koro kwachak wabed gi ywaruok ewi jogo ni gintie koso gionge koso ne gikoso machalo nade to en mana ranyisi ni kani neno ka Cherera gi Nyang'aya gini kanowuok moko dwaro chope nyima putni apani ne giseneno gimoro makoro wach makamana noko mipeke iti gazeti mara uchiel mana kwa nyalo ng'iyo iti gazeti mara uchiel mana ka nyawada Edwin Okoth osebedo ka wacho kanyo en ni moko kuom ketho mabende nodonjne godo ahinya kaka joneno mabende nantiere kacha ntiere moko kuom ketho mabende noyie godo to odoro ng'iyo mar mondo mi ogol oko commissioner mar IEBC Airpeace gino kenge mage ma iluwo ineno kanyo mar mondo mi ogol commissioner mano mar IEBC Airpeace mano kaluore gi article 251 mano mar pend chike mapachoka makaluore gi serious violation mano kaluore gi ketho mag chike mopogore kopogore gi chapter 6 mar constitution wang'eni chapter 6 ng'iyo gi integrity mar ng'ato gross misconduct ntiere physical or mental incapacity incompetence katije ok nikare bankruptcy bende ni kanyo gimopogore mabende nitiere kama koro Edwin nenore ni ka koro Cherera 4 osewuok e apisi mana kaka koro Masit bende koro nosethich oko kaluore gi bura mano donjne godo okang' makamano koro chiwo thuolo makare ahinya ne jatend piny ka ahinya na pine duonde mopogore mar koro yiero commissioners manyien mago mag dul mar IEBC kendo mano en achiel kuom kimasani
idhiro gi opposition kata jogo makwedo piny owacho ka giwacho ni koro thuolo mantiere sani nyalo miyo jatend piny masani keto joge mabe ema koro dhi bet e commission no manyiso ni yiero mabiro ka ok otim maber yiero commissioners madhi kawo kar Cherera 4 to kendo nyalo kelo nyalo miyo jopiny we bedo kod geno gi IEBC e yiero mabiro. Omiyo an aneno mana ni ma koro en thuolo maber mar loso od IEBC ma osebet ka nigi koko mang'eny. Wabiro neno kaka okang' ma kamano biro bedo ka dhi mbele. Kok Manyakwarom Gejwang' git gazet mar 7 en kaluwore gi wach machielo ahinya weche maluoro mag doho. Nyaka gisani nitiere paro mar medo osuru. Edwin akeni wach makama bende isiwinjo osuru mar excise tax stamp. Ineno samoro kata mana kaka keb samoro nono mwandu kapo nono ni nitiere rang'iny mowinjore. Koro stamp migoyo cha mar mondo mi mwandu one ni en mwandu mopuodhi. Koro wachre ni idwa medi. Nyaka sani koro duol mochung' ne kinde pachoka LSK oseringo mar dhi e doho ka bende githicho okang' kata mana gikwedo okang' ma bende KRA dwaro kawo ka bende wacho ni okang' ma kamano biro mana inyo oganda ma pachoka ende. King'iyo kata mana proposed stamp cost wacho ni math mopogore obed math mayom gi mago mag kong'o. Wacho ni excise stamp kata mana stamp mosebed kigo ichulo en siling 1.5 nego bendo medre gi siling 3 manyiso ni koro biro medore gi siling 1.5 kendo idhi mede nyadiriyo to ma en achiel kuom yore ma piny owacho osebet ka temo manyo go omenda nikech ing'eni uchumi yulo to gima wachore ni ka gimede kaka gimedo excise stamps excise stamps en gima king'iewo kata pi kata juice ting'iyo wiye kacha nitie stamp moro moket mar KRA ka gimede kamano to nyiso ni jokuoge kata jogo madwa tiyo gi yore ma ok oriere be bro temo manyo stamps moko to gichako uso to mae gima osebed be ka inyo KRA nikech KRA uso stamps to giyudo omenda koro iwacho ni stamp makama ibro meda ahinya kiero soda neno na alcoholic beverages stamp kata na stamp moja ket gi KRA oja chula ineno kanyo 0.6 sani koro ibro meda nyaka siling 2.5 ewi stamp ka stamp mano nyiso ni jok ma ohero gik ma mit jok ma ohero dusruok cosmetics maneno ka dhi winjo matek kanyo nikech kogole otongla uchiel to mede nyaka siling 2 gi Simon nyiso ni mano koro odhi idho chiegni nyadidek mare manyiso ni stamp gi kata mana bende komedi to mwandu makamagi bende chal ni nengo gi biro idho malo donge nengo gi nyaka idh malo nikech ng'ano maloso jogo maloso mwandu ma oketne gi stamps gi nyaka ne kaka omenda momedne gi no nyaka gichorne mana jonyiepo omiyo magi gik makoro e yo machuoke ni nengo gi dhi idho Duol mar kinde nyaka sani Nyakwarom Gejwang' mano LSK oseringo mar dhi e doho maduong' ma pachoka ka bende giwacho ni kata mana med mago omenda mag stamps ma bende KRA koro dwaro medo giwacho ni kedo kod kata mana mwandu mabandia ichirni ma pachoka to giwacho ni osetamogi ka bende giwacho ni ponono ni okang' ma kama ni biro kadhi nyiso ni piny Kenya ahinya stamps ma bende KRA biro bedo kago e mondo mopogore dibed ni nengo makamago biro bedo mamalo kipimo kod chirni mago mantiere pinje mag Afrika ma ugwe wach makamano wabiro luonu machiegni mondo wang'e ni ochopo kata mana kanye kopogore gi mano bende kotenre kod weche mag ohala Edwin it gazet mar 4 gi 5 en kaluwore gi ywaruok mar duka maduong' mong'ere kaka China Square ma bende noyawe pachoka e dwe mokwongo mano mar higani nyaka sani osebedo ka kilo ywaruok makoni kod kocha nwaneno ka jokanyo mago jodito mag China Square nogolo milome ne oganda digibilo loro duka no chieng' Jumapil kata kamano gichagi golo kendo boke mano nagiwacho chieng' ngeso ni boloro chieng' Jumapil koro kochopo kendo gichagi golo kendo boke machielo milome ka bende giwacho ni poda ginono matut kaluwore gi okenge mag ohala magi nyaka sani bende sineno kata mana ote ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag ohala e pachoka Moses Kuria bende osebedo ka golo en dawa mar kin Goliath gi David nikech kipimo teko mar nyayo mwandu kata loso mwandu mantiere kind Kenya gi China to bor korie nikech China nigi nyalo mar loso mwandu e nengo man piny kendo ginyalo loso mang'eny gi dho ngere iluongo ni economy of scale emomiyo ginyalo kelo gigo e thurka kendo giuse nengo mapiny iwinjo ka
ahinya ji wacho ni mwandu ma China nengo gi ne piny. Koro ok ang'e ni Kenya nyalo dhawo ni marom nade nikech gik mwa yudo koa China ng'eny ahinya. Ka nengo gi ni piny bende naneno kata mana jokanyo mawuok e duol mar KEBS bende nochopo kanyo mar ng'iyo rang'iny mag mwandu ma kamage, rang'iny gi chalo nade. Kata kamano ok kata mana bura Nairobi kende ma bende iuse kata mana mwandu mawuok e piny China. King'iyo kata mana It Gazette mar ang'wen wacho ni mwandu mag China kaluwore kata mana gi fwambo mopogore opogore kata mana gwenge mag Kiambu, gwenge mopogore opogore gi yudore ma oting'o lewni, mwandu mag ot ma bende ojausi e nengo mapiny. It Gazette mar 5 kaluwore koro gi achiedh nade makoni kod kocha ma bende koro mako duka mano mar China Square. Ka bende nyaka sani wang'e ni pod olore ka bende jatend migawo mochung' weche mag ohala Moses Kuria ne olieko weche mopogore opogore ka bende wacho ni dibed ni othiro kata mana kit ohendni mitimo kod jo ohala mamoko nikech wacho ni jok mawuok e pinje maoko onego bed ni manufacture goods mano giloso ok ni gibiro gi moselosi to giuso. Koro nenore ni samoro kata mana gihinyo jous mwandu mopogore opogore jo ohala ma pachoka. King'iyo kata mana kaka noyawe ji mang'eny nathoro dhi kanyo. Bedo ni atamalo 20 mar mwandu mwakelo kowuok e pinje maoko kowuok China kabire Kenya kendo king'iyo to higa mar 2021 mwandu maromo mar bilion 441 gi milion 400 nowuok mana China. Tiende ni Kenya gigwa mang'eny wagolo China. To bedo ni jopiny Kenya ok nyal loso mwandu gi, nitie gik ma piny owacho pod onego tim. Ahinya to kaka bedo gi teko mar stima ma nengone ni piny. To gi kanya miyo ng'at ma loso kalam e Kenya kae be lose gi nengo mapiny mondo opiem gi mwandu moa China. Koro bedo ni wada gore agoya gi China mokwang loso marwa ni mondo olosi e yo makare kendo e nengo mapiny. Biro bet matek nikech Kenya en market miluongo ni price driven market. King'ise ni kalam ni siling 10 to nitie ma siling 5 ogamo mar 5 no to akanyo. To kata mana king'iyo nyaka sani en dawach ni dwe achiel chakre ne yaw mall makamano mano China Square nikech noyaw ayanga chieng' tarik 29 mar dwe mokwongo kawuono en chieng' tarik 28. Dawach ni en dwe achiel chakre ne yawe. Kata mana kane ng'iyo kata mana mbui mar Moses Kuria ka bende noseyo mane en jatend migawo mochung' ne arita kwe pacho kaendi Fred Matiang'i. Ginero ma bende nomiyo ochiwo negi obok nikech mar mondo mi ja ohala mawuok e piny maoko biye pacho kaendi mar uso mwandu nyaka oyud obok mar tich. Kata kamano kaluwore gi Kuria bende koro nonyiso Vice Chancellor mano mar Kenyatta University Paul Wainaina mondo ne kaka onyalo baye kata mana ulis puodho makamano mar mondo mi ochiwne kata mana jo ohala mano matimo ohala e chiro magikomba Nyamakima Modhurwa Gisli. Paro moleo nikech dino chaka mano chon to China's market no China Square Mall dine okobet. Koro ok ang'e gimomiyo paro moleo kamano to mano be nyalo bet maber nikech kare China Square ong'ise ni nitiere thuolo mar miyo jokanyo kata jo Kenya ohala. To bende naneno kata mana ka moko kuom jo Kenya hinya ma munyiewo mwandu mopogore opogore bende koro nobuono modhi e ng'anyo ka bende giwacho ni okang' makamano ok ni kare. Kioni yudo thuolo nyaka Ram Gajwang' nikech wan walidho ne Lidha Gazette wan yudo thuolo mar jiwo It Gazette mar 5 mano mar The Standard. Ng'ini ohala e kind piny Kenya gi piny China osebedo nade nikech mwandu mathoth iwacho ni miuse e piny mar Kenya wuok e piny mar China. Iwacho ni kwana atamalo 20.5 mag mwandu mawuok e piny China iuse pacho kaendi mwandu manengone romo kama bilion 441.4 mano nonro ma bende notime higa mar 2021. Koro ka yudo thuolo wanene nonro matut kanyo. Kodhi nyime gi nonro mar Gazette Edwin adwani mondo wadhi e weche mag siasa ahinya kaluwore gi naneno wach makamane It Gazette mar 11. Nyaka sani duond bura kata mana duond bura mano mar UDA bende notimo lokruok makoni kod kocha. Nyaka sani koro mane en jal manalaro komb gavana kaunti ma Kakamega Cleophas Malala kod otiko mar ANC. Nyaka sani makoro noyier kaka Secretary General kramna jagoro maduong' e thuolo makojolo. Nwaneno kanyo gavana ma kaunti ma Embu mano Cecily Mbarire bende no mi thuolo kanyo mano kaka jakom
mar duond bura mano mar UDA. Magi lokruoge mopogore opogore ka bende wang'e ni gibiro bedo ka gidhi e yiero ayanga e higani. Ok ang'e ni en lokruoge ma koro gero Mudavadi koso gero UDA nikech bedo ni ng'ati mabe in gi party mari koro dhi obedo gi telo e party moro. Ogero Mudavadi nade koso duoko kata mbii mare chien ahinya ka Cleophas Dong nochung' kod ANC en jakanyo mar ANC sani koro dhi e UDA. Nikech aneno ka thuon wach momi malo kanyo ni Mudavadi man takes charge over Ruto party. Chal ka gima gitemo wacho ni ng'at Mudavadi ema koro otelo e duond bura mar Ruto mar UDA. Omiyo hata neno ni mae en osechak muonye mos kendo apani onego bed ni mie mondo tang' ni ang'o matimore riwruok mar Kenya Kwanza nikech ma koro chal ma siasa moro chako muoch e Kenya Kwanza. Kata kamano pok wawinjo ka igoye koko, miyo wabro mana ng'e mbele kanyo ni to wuoth manogolo jogi kawuok e ANC kochomo UDA ni en wuoth ma odhirgi koso gitimo kendgi koso gigeto yudo ang'o e wuoth makamano. Ka bende lokruoge makamagi mar mondo miketi na nitiere romo e kind jatend piny Kenya mano William Ruto gi jalupne mano Rigathi Gachagua kar jot mar jatend piny Kenya. Nyaka sani gavana ma Embu bende koro biro kawo kar Hassan Omar ma bende noyier kaka jaod bura ma Iyala. Wantiere gi lokruoge mopogore opogore ka bende wang'e kata mana ni Johnson Muthama bende kine thuolo mar jumbe ariyo bende nowuok kaka jakom mano mar duol mano mar IBC kata mana duond bura mar UDA. Lokruoge mopogore opogore ma bende koro gisetimo kanyo ka bende mana ka giwacho ni gichano dhi e yiero mano mar higani. En mana ne oketgi thuolo mar kojolo mano interim basis ahead of national elections ma bende gibiro bedo ka gitimo higani. Edwin kwadhi mapiyo piyo it gazet mar 12 en kaluwore gi okenge mag nyayo teko mar sitima. Kambi manyayo teko mar sitima e pachoka mano nitiere it gazet mar 12. Kambi manyayo teko sitima e pachoka mano mar KenGen bende gisani nitiere gi chenro mar biro gi yo mar nyayo teko sitima e yor chieng' mano sola ka koro pogore gi thermal nikech giwacho ni gisebedo ka giyudo achiedh nade makone kod kocha. Sani nitiere oro Edwin aoche ma bende samoro janyago do teko sitima dhi kaduono. Kendo bedo ni nyatiyo gi teko chieng' en ber ne jopiny kaluwore ni chieng' stima minyayo gi teko mar chieng' ema nengone en achiel kuom ma nengogi ni piny mogik. Thermal no en mar diesel mang'iso ni diesel itiyogo e generator ma chwako pi kosechwako pi kore ka wayudo teko stima. Koro apani ma en okang' maber mar KenGen en mana ni ok ang'e ni gibiro tiyo gomenda marom nade nikech Kenya sani wan gi solar plant magolo teko mar stima 50 megawatts Garissa ma be noger gi omenda mang'eny to pok waneno berne ahinya nikech chieng' teko mar stima minyayo kod chieng' en gima ntiere godiochieng' kende ka chopo gotieno to onge to be ok inyal ng'eyo ni chieng' dhi rieny marom nade. Omiyo ok en teko mar stima minyalo wacho ni wanyalo kete pachwa ahinya to en okang' maber nikech magi yore maler mag nyayo teko stima mok gi ketho alwora mar kata kor lwasi. Bende paro ni biro konyo ahinya ka po nono ni teko inyalo nyayo yor sitima kata mana nengo mar sitima nyaka sani bende medre. Sani kata mana unit achiel mar sitima dong neno ka nomedore ka bende kambi mar KenGen wacho ni chenro ma bende gintiere godo gibiro bedo godo e higa mar 2030. Mano nyalo konyo en mani pod bor ma higa mar 2023 ka wang'iyo higni 7 mabiro kore kogol thermal power magiwacho go to ok ang'e ni mano biro kelo kony mapiyo marom nade. En mani sani kaka iwacho no nengo mar teko stima pod medore to nikech oro mantiere nyiso ni kuonde ma igole pi ma itiyogo e nyayo teko stima odok piny. Teko stima monya kod pi kata hydro ema nengone ni piny mogik siling 3 kende e unit ka unit. Omiyo wabro rito mondo wane ni to ma dhi kelo fuong'ruok marom nade ne jogo matiyo kod teko stima. Tang'e no omenda ma bedo biro tiyo godo ne chenro makamano bende ang'e ni omenda makore lach. Wawere gi gazet mar The Standard Edwin weche motenore gi weche mag tuke weche mag ohala nyaka rom ga jwang' wan yudo thuolo mar nyiewo gazet mar The Standard mar mondo mirange. Kopogore gi mano bende wantiere gi Daily Nation kaka mathund wach mar Daily Nation opogore gi mano mar The Standard. Daily Nation to koro okete ni payback Ruto takes on Uhuru. Wang'e ni active politics mano kaluwore ko nyalo mana ng'iyo it gazet mokwongo mano mar Daily Nation.
Kaluwore gi kata mana king'io pen chike ma pacho kaendi wacho ni statutory deadline mano mar Uhuru Kenyatta nego bed ni rume kinde thuolo mar jumbe 2 mabiro mano mar bedo active politics. Babede nyiso ni chieng' tarik 13 mano mar dwe mar 3 mano dwe mabiro nego bed ni Uhuru Kenyatta wuok bedo active politics. Wang'e nyaka sani en jatend duond bura mano mar Jubilee. Kata kamano Uhuru bende nyono matek ni en onge ok owuog e weche mag siasa. Biro bedo nade? En gima keto Uhuru e kirikiki moro. To en mana ni en omenda maromo siling $678 gi 50,000 manego bed ni miye gi bad miga mar mochung'ne weche mag kaka omenda ma imiye bang' dhi yweyo mar bang' tich. To kang'iyo Uhuru gi mwandu ma en go ma ok en akirikiki manyalo buoge ahinya. Koro en yiero mar $600,000 to gi siasa ma pod osewacho no kodwa wuok e mayot. Manyiso ni koko wuok e siasa omenda manego bed ni miye kodhi e rutaya mana kaka iwacho omenda makore lach $678.57 ok bi miye nikech nyaka sani kaluwore gi duol mochung'ne weche mag omenda e pacho kaendi mano migao mochung'ne weche mag omenda mano National Treasury giwacho ni giseketo tenge omenda makamano tibiro mana miye mano bang' wuok e weche mag siasa. Mane kaka chik wacho nikech jatend piny ma odhi e yweyo nigi dweche 6 mar wuok e siasa. Iluongo ni active politics. Ka ok owuok mano bang' jatend piny manyien chamo muma. To chik ok oyiene gi mondo chule nikech iwacho ni pod en e siasa. Apani mano oket mondo tem geng'o mbi ma pod jatend piny mosewuok nyalo betgo e weche mag siasa. To koro iwacho ni ma en test maduong', en penj maduong' ma wadhi neno nikech be Uhuru dhi weyo pesani to dong' e siasa koso dhi wacho ni an wakaw pesana mondo adhi e yweyo. To be king'iyo gik ma Ruto osebet katimo en ok sebet ko othich oko jogo mane Uhuru okete e bigepe mopogore opogore gi lemo mane gimako mopogore opogore. Omiyo koro ma en penj maduong' ma wadhi neno ka be dhi nyisowa kaka jogi nigi winjruok machalo nade. Takeno kang' makamano biro kete nade nikech par ni riwruok mar Azimio bende Uhuru Kenyatta ne en jakom kata pod en jakom donge nikech wang'iyo kata mana it gazet mano mar 7 mana kwa nyalo ng'iyo it gazet mar 7 king'iyo kata mana pogruok mar paro mano ma bende gintiere godo kweth mar Azimio kweth mar Kenya Kwanza nitiere godo e od bura maduong' mano mar Parliament National Assembly ineno kanyo Moses Wetangula bende koro norula affiliate parties to decamp to Kenya Kwanza saneno kata mana jok mawuok e Azimio kadhi e Kenya Kwanza waseneno kata mana manyocho timore mano e od bura mar Senate kana deputy speaker mano mar Senate bende notamore kwa nyalo mana ng'iyo inyalo paro kata mana lokruok ma bende notim gi kweth mano mar Azimio ahinya duond bura mar ODM kano keto lokruok mopogore opogore ahinya mar golo Fatuma Dulo mawuok e duond bura mar Jubilee ka bende nogole mar bedo achiel kuom jotelo ahinya e od bura mar Senate. Mamoko bende waneno kanyo Ruto jo Standard kata mana jo Nation ondike ni Ruto Uhuru battles the threats of war. Tie dhao osebet mang'eny to koro ing'eni Uhuru e jatend piny Kenya machon mangima ma pod ntiere moko go osenindo. Omiyo ene ma koro udong' kaka jatelo machon ma pod ngima. Omiyo koro ibo winjo ka jo siasa mang'eny wacho ni ok onego girakre kode e yo machalo kamano nikech kata bed ni chik wacho ni kik obed e siasa to nyaka ging'iye maber kaka jatend piny Kenya ma pod achiel kende ma pod ngima ka bedo ni moko go duto osenindo. We warita ni bang' jumbe 2 mano deadline en chieng' tarik 13 ponono ni jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta biro bedo kawuok e active politics kata huyo bende nosewacho ni en pod biro bedo ka osiero Raila Odinga kaka jal mane osiero kata mana yiero mano kadho. Kopogore gi mano bende it gazet mar 4 en kotenre kod weche mago mag siasa ka bende nyaka sani imanyo battle for the mountain mano got koro idara many kingpin jatelo mawuok e got koro ntiere battle kaka mana kedo ka e kind jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kanyakla kod jaod bura ma Kiharu mano Ndindi Nyoro koro imanyo kingpin machielo mano mar Mount Kenya. Nanno kata mana wach makama e weche manyien otieno manyoro ng'abro bedo ng'a nikech Ndindi Nyoro ni bende osebed ka ipuoyo gi jo siasa mopogore opogore. En nikech jo
jotend kata josiasa mawuok e Kenya ma masawa ng'iyo gik ma kendo giwinjo kaka Gachagua wuoyo, omiyo apani gitemo ng'iyo ni to be wanyalo yudo ng'at moro ma wuoyo maber berie, nikech kinya paro gima nyocha Gachagua wacho ni piny owacho en kambi ma kapok ikete omenda ni to kik iwe ni bro yudo gimoro. Koro apani mane gima jogo mawuok e Kenya ma masawa temo ng'iyo ni to wanyalo yudo ng'at moro kendo. Taneno ka giwacho ni Ndindi Nyoro orito ka en mana e bathe kanyo. En mana gi e bathgi kanyo orito ni to thuolo ma kamano nyalo wuok koso to kowuok to nyalo tiyo kode machalo nade. Ay, mano ni kanyo Edwin, nikech aneno ka sa dhi kama yo wang'wa, aneno ka sa achiel oseromo kanyo. Nyawadwa Joyce Oduor nego bed ni donjo gi twak mokwongo e chenro mano mar piny. Koko maniti gazeti mar 11 bende kaluwore gi okenge mag thicho oko ohala mabandia hinya mag loso kuom kata mana kong'o e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi. Koro iti gazeti mar 11 iwacho ni chakre dwe mar 11 mano mar higa mokalo, apisas mag KRA bende osebedo katimo nonro makoni kod kocha mar thicho oko ethanol mawuok e piny mar Tanzania, ka bende oseyudre ni nitiere ethanol ma bende ojatigodo gi jo ohala mar loso kuong' mano maricho e pacho ka, kuong' ma bende wachore ni ojahinyo kata mana oganda ma pacho ka. Wach kuong' ni Edwin bodo bro rumo nikech ok en Kenya, en migole pinje maoko, en minyuoe e pacho kaendi. Wach ma kuong' maricho makamagi osebedo kata mana e kind thuolo malach. Ethanol Sharon en achiel kuom mwandu ma igolo negi osuru mamalo mogik. Omiyo seche ma igolo osuru mamalo mogik tiende ni kikele e yo ma ok ichulo osuru to in dhi loso omenda mang'eny mogik. Koro mae gima be ni wache e weche kata mag excess terms mane wawacho ka ni kaka imedo chorgi malo e kaka imedo ketgi maber kendo gimoro jogo matiyo gi yore maluwo tok chik ka uso mwandu. Omiyo en dawo ma osebet kuom thuolo malach, to kaka ineno omedore ni tiende ni oganda mathoth ok nyal nyiewo kong'o ma olose yo makare nikech osuru mare ni malo. Koro jogo maloso gigi e yore ma piny oyudo thuolo mar timo ohala nikech customers ng'eny. Koro apani magi gin gik moko ma pod nyaka timgi negi balance ni to wachor nengo ne maromo nade. Kata kong'o moko ntiere ma iluongo ni keg ma iloso gi wheat bende onego bed ni piny owacho temo ng'iyo kaka iloso gi e yo mayot mondo ji omany gigo mok binyo ngimagi. Nikech aneno kaka luwore gi nonro mano Oktoba dwe mar 10 mar higa mokalo, duol mar KRA ne ondhiyo king'iyo kata mana kwan mag illegal spirits mago kuong' ma bende samoro jalos gi ethanol mano maromo lita 5,402. To mano dwe mar 10. E dwe mar 11 mano the following month kendo gichak gi mako kata mana gitimo nonro ma gichak gindhiyo kendo lita moheo 8,000 mana 8,520. Kichak ing'iyo kata mana Disemba kamano chife ruodhi mantiere gwenge bende waseneno kata mana ka kedo malich ahinya changa ka biloso gi ethanol koso changa ok los gi ethanol to kata kamano en achiel kuom kuong' ma ok opuodhi. To ethanol ni en gin king'iyo gi to gin ang'ina kong'o ma okete chupni mabe iyudo gi mane dukni. Koro bedo ni ethanol ni en gima igolo ne osuru mamalo to kele ma ok ochul ne osuru, mane gima miyo ineno ka duol mochung' ne choko osuru KRA emochung' ne lwenj ni ahinya nikech omenda mang'eny lal to ok ging'eyo ni olose e yo machalo nade. Ema rowere mang'eny iyudo ka madho kata e gwenge kucho. To bende samoro kama nengo gi bende iyudo ka nengo gi bende yot. Aseneno kata na miloso moketo nyaka e sachets kama. Ok adal luongo nyinge gi sani. Mago nogol nogo marufuku to kata kamano pod gibira. Pod gintiere chiro. Omiyo mago gin gik ma en lweny maduong' to apani lweny no inyalo mana tieki gi ofuko mar oganda. Kolos yore ma ginya yudo kuong' molos e yo makare to nengo gi ok ni malo ahinya. To nyalo konyo kata mana thiro jogo mayudo yore mar kelo ethanol
e tok chik ma ok gichulo osuru. Opogore gi mano Edwin, nitiere machinglo moro mananeno e gazet mar 16 katun makamana ka nene nande mano kaluwore gi keto lwasi makare mag ohala ma bende tudruok mitime pinje maoko mabiro karamna jo ohala mawuok e piny mar Kenya matudore karamna gi pinje maoko wan karamna kaka jo Kenya. Kaneno karamna wuoche makama ina keni machinglo ni nene nado monde. Mokwongo wuoche no duong' manyiso ni ng'ama orwake be ok en ng'ama tin ahinya. To bendera ni bing'e ne socks bendera morwako no be wang'e ni en mar piny moro moome mwandu ahinya. To ng'at ma loso ne carpet moluwo no bende en wanyawacho ni en japiny to ndik ni investors warwako to kendo ketne gi nyaka carpet marakwa kete gi carpet kendo giwuothe to toke kucho to nitie ng'ama go simu ok ang'eno obwok nitie kaka en gi bwok mar yawo dhot king'iyo wang'e ma pandi temo mana miyowa picha ma nyiso ni kaka watimore gi jogo maketo mwandu. Dibedi ni jalno bende temo kata mana dino kata mana fuge mantiere nikech king'iyo kata mana gazet mokwongo Daily Nation kane ng'iyo kata mana weche momi pek trade war mano kedruok ahinya kaluwore gi weche mag ohala bende no mi peke it gazet mano mar 10. Apani wache makama bende oluoro duka mano mar China Square. It gazet mar 10 kanyo bende dibedi ni nitiere moko kuom jodito mapacho kama bende samoro temo siro ohala ma bende itimo gi jodhot moro. Wach makama nano it gazet mar 10 mar Daily Nation. Mana kwa nyalo nene kanyo thundu wach mabende mi peke ni Mount Kenya Traders put Ruto Gachagua in a tight spot. Mano en gima osetimore kata ndalo mar tend Uhuru Kenyatta. Jo timo ohala matindo go no ne gin gimbia ahinya kata siasa omiyo mae dhi chuno mondo Ruto gi Gachagua winjgi ahinya. Tapani ok ang'e ni gin gi teko mane e dhaw mar China Square. Nikech China Square en kama ne iuse mwandu gi nengo man piny to ne gineno ka gidhi lalo jong'iew mwandu makoro ne ochomo mana China Square to ok dhi e dukni gi mantiere Nyamakima gi Gikomba gi Nairobi kuonde ma giuse Nairobi. Aneno ka konde kidi jadib jatend piny Kenya jatend kata mna migao mochung' weche mag ohala Moses Kuria oyudore kama tek miwuoro kaluwore gi dwaro mago mag Nyamakima Kingmakers mane kaluwore gi jo ohala mawuok e gwenge mago mag Nyamakima ma bende koro debed ni tudruok ahinya ka koro kang makama oseneno Edwin bipak ne tudruok e piny mar China gi piny Kenya biro bede yo makare nikech gin bende gineno gik matimore e pacho kae koka mana bende pod warito mar mondo mi wawinj ni biro bedo nade ponono ni China Square biro bed ka yaw kata oya kini nitiere wach moro machoko mako wangi mane it gazet mar The Daily Nation kapok watieko nonro mar gazet. Sharon gi kawuono to kaneno wach moro mopogore gi ma wawachogo apani wach mar NSSF mano medcha pod en achiel kuom gik ma chando wi oganda ahinya to mondike e apise machuno ni nyaka ng'ad gi NSSF mondo eka dhi duoko piny yuto margi omiyo mago gin gik maneno ka ondike business oboke mar 28 kanyo. Koro wang'iyo kaka mano bro kelo ber maromo nade ne keto mwandu e piny ka koso obo kelo pek maromo nade ne jogo ma ondiki apise mopogore opogore. Bende Daily Nation kaka wono iye pek nikech aneno kata mna gintiere gi gazet ma iye gintiere kanyo gi DN2 gintiere gi Healthy Nation mano weche moluoro weche mag thieth weche mag ohala nyakwaram gajuang weche mag tuke bende pod nitiere ka Edwin poka winji ka kisiro kata mna tim mora kosin wacha dhula ni werigo in weche mag ohala ng'eyo isiro ka tim mane Arsenal to Arsenal apani ok ber ka wacha ahinya nikech ok adwa nyono tie jomoko. Kata kamano nitiere wach mogik kanwa tieko godo ka ahinya mar Kenya Power medruok mag teko mag sitima ahinya nengo ma bende ijachulo koro gibiro bedo ka gichoro nyime ma bende Kenya Power wacho ni gibiro bedo ka giyudo lal mathoth medruok ma kamane nengo na manego bed ni na ichako koro ochor nyime nyaka dwe mar 4 mar higani koro Kenya Power wacho ni gibiro yudo lal mathoth kaluwore gi okang' ma kamano lal ma bende giwacho ni nyalo bedo mar siling bilion 6.5. Giwacho ni fuong'ruok manok miwa kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mar 15 cha ema nikech koro pod ywaro ntiere nyaka dwe mar 4 dhi miyo gilalo omenda maromo siling bilion 6.5 to nikech bang' dwe mar 4
nengo mar teko stima koro idhi med malo mano to wang'eyo ni dhi timore to kata giwacho ni giyudo lal apani jopiny oseyudo lal moromo nikech nengo mar teko stima sani osebet ka medore kaluwore kod fuel cost charge kata FCC ma wachulo ka wang'iyo teko mar stima nikech inyayo gi katiyo kod diesel to diesel nengo ne medore nikech nengo mar modhi mawuok e pinje maoko osebet ka medore. Bende Kenya pa wacho ni nego bed ni piny owacho chulo gi omenda maromo siling bilion 14 ka nyaka sani gisemana yudo nus mar omenda makamano. Edwin wach ni mogik kwa tieko nonro mar gazet. Wach na mogik en ni wane mesa mar ohala wadhi luwo weche mag ohala mamulo oganda luo ahinya to wang'iyo weche mag chiemo to gi oro ma osebet katimore ni to wadhi bet gi ikruok maromo nade be wadhi nyalo gi kor lwasi kaka dhi chalo higa ni nikech odiochieng' ma kiny chal ma duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi dhi ng'isowa ni koth ma jomoko oseneno kuonde mamoko ni boromowa gi pur koso ochal nade omiyo wang'iyo chal mar chiemo to gi ochumi kaluwore gi koth ma osebet kanok. Erokamano ahinya Edwin kidogo ni erokamano kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakorom Gajwanga mano na jafwambo marwa mano mar Ramogi TV Edwin Okoth mabel nwalidho godo gazet okinyi ma kawuono. Gazet momore kind Daily Nation gi The Standard wan waselidho ni wasemisiso idhi mar mondo mi nyiew. Gikanyo bende makelo we giko mar nonro mar gazet oritiru masani nyinga en Sharon Ngao mabiro en twak mokwongo gi nyawadwa Joyce Oduor. Kik dhi mabor.